Nakoromo gimana kapok jo Kenya wigi wil gi piem mag Olympics mane orumo e boma ma Pagi. Jo Kenya ma piem e tuke mag jotugo modak gi ng'ol mong'ere kaka Paralympics ogo tach e boma ma Kampin kilomita maromo 79.3 kowuok e chuny boma ma Pagi, kama gibiro yuoro e tuke ma obagi kata mibago e kind tarik 28 dweni nyaka tarik 8 dwe manyien. Nancy Chelagat ma en jaloch midila mar Goldie pinje duto e piem mag mita 1500 T11, jaloch midila mar bronze e piem mag mita 1500 T11 Mary Waithera kaachiel kod Priska Jepkemei nigi geno mar timo maber e piem mag Paralympics ka gigeto tieko e thuolo adek mokwongo kendo ndiko historia ne piny Kenya. Dennis Muga mochung' ne tim Kenya olero ne ikruok margi osebedo makare kendo wuok chon pacho ka kendo goyo tach e piny mar France biro konyo jotugo e kinde ma tugo biro chakore. Preparation ber kabisa, kata mogo ne wating'o kogo e dala, watedo jowa gi chiemo, kuon, ring'o gi chamo, rech, dendgi ber sani, kendo gin gi nguvu matek. Onge ng'at ma ywak no ok onwang' mazoezi ya kutosha, giduto ginwang'o mazoezi. Kuom mano wan gadier ni wang'ni medal